Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chuny Beryl Achieng' Odinga kamokwe ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oho familia mano mar Odinga masani koro podi kale pek kaluwore kod tho mano mar johera maggi. Ka wadhi mbele ni sirikand kaunti ma Siaya ochuo koke ogirimiti mar higni 10 kod kambi mar Nile Logistics dwaro mar neno ni kambi maloso chele mar Usonga Siriwo Rice Mill tije mage ota e yo makare. Winjruok makamano biro neno ni nonro mar kambino otim bang' thuolo mar higni 3 maneno kaka tije mage dhi nyime. Gedo mar kambi mar Siriwo Rice Mill manyaka sani osekawo $71 million igeno ni biro yudo dongruok mathoth e kinde ni mokete lwet joket mwandu. Kambi mar Nile Logistics igeno ni biro nyiewo mwandu manyien molos kod lony manyasani. Dwaro ma igeno ni biro konyo kambi mar ochele no eloso ochele e rang'iny mamalo kendo ndiko jotije buora. The objectives of this lease agreement signing is to enhance rice production and processing capacity in this county, to promote local economic development through job creation and market access, to ensure sustainable management and operation of Siriwo Rice Mill, and to strengthen collaboration between the public and the private sector. The county government is expected to provide an enabling infrastructure, including water supply, roads, and electricity and other relevant facilities that this plant would require. The private investor is expected to provide capital investment for management and running of this facility, to manage the day-to-day operations of the rice mill, to ensure quality standards and compliance with safety regulations as provided in law, and to develop market linkages locally and internationally. Assurance madwa miyo ni conditions mwamiye bende ok yot. Number 1, wanyise ni nyako ti kodu mondo make sure ni mchele ntie moromo. Mnekaj machine wang'eyo machine maduong'. Machine ni kuom mchele mantie sani kwa chako ni warego teto ok bitieko kata months ang'wen. Senta mabiro konyo e chiwo sir ne jo Kenya madhi manyo tije e pinje maoko kod mago maduogo e pachoka